Tiji en ang'o? Tiji en ang'o? Tija en ndiko buge. Tija en ndiko buge. Itiyo tich machal nade? Itiyo tich machal nade? An jafwambo kod keyo. An jafwambo kod keyo. Kenya idak gi kanye? Kenya idak gi kanye? Adak Kisumo. Adak Kisumo. Isedak ka e kinde marom nade? Isedak ka e kinde marom nade? Asedak ka dweche 2. Asedak ka dweche 2. Ji adi ma odak kodi? Ji adi ma odak kodi? Ji 4. Nyaminwa, owadwa, minwa kod wuonwa. Ji 4. Nyaminwa, owadwa, minwa kod wuonwa. Odiochieng' ne chalo nade? Odiochiengi ne chalo nade? Odiochiengi ne chalo nade? Odiochienga ne odhi maber. Odiochienga ne odhi maber. Weche dhi nade? Weche dhi nade? Maber. In to weche dhi kodi nade? Maber. In to weche dhi kodi nade? Gik moko dhi nade dala? Gik moko dhi nade dala? Maber. Maber. Be in gi mor kawuono? Be in gi mor kawuono? An kod mor. An kod mor. Be ingima? Be ingima? Angima. Angima. Be kech kai? Be kech kai? Kech lunya. Kech lunya. Be anyalo penjo
penjo moko matin? Be anyalo penjo penjo moko matin? Dhi nyime. Dhi nyime. In kod nyithindo adi? In kod nyithindo adi? An kod yawuoyi 2. An kod yawuoyi 2. Be inyalo miya lwedo? Be inyalo miya lwedo? Anyalo. Anyalo. Be inyalo miya gowi mar omuom? Be inyalo miya gowi mar omuom? Mos. Aonge kod omuom. Mos. Aonge kod omuom. Ma en pesa adi? Ma en pesa adi? Ma en siling 100. Ma en siling 100. Ma en siling 11. Ma en siling 11. En pesa adi dhi Nairobi? En pesa adi dhi Nairobi? En siling 100. En siling 100. Be ne iloro dhoot? Be ne iloro dhoot? We adhi arang ane. We adhi arang ane. Ma en ng'a? Ma en ng'a? Ma en nera. Iluonge ni Okoth. Ma en nera. Iluonge ni Okoth. Be kech kayi? Be kech kayi? Ooyo, kech ok kaya. Ooyo, kech ok kaya. Idwaro okombe mar chai? Idwaro okombe mar chai? Ooyo, erokamano. Ooyo, erokamano. Diher madho ang'o? Diher madho ang'o? Onge gima adwaro. Erokamano. Onge gima adwaro. Erokamano.